Losruok mar alap ma ginyalo timo e orako kendo bago tukegi tend kaunti ma Kisumu koro kelo fung'ruok. Migawo mar weche mag tuke ochiwo alap ma timbe matugo tuke mag hockey biro bedo ka tiyo godo kama en ranyisi ni tugo mar hockey nyalo dongore kendo ywayo josir mathoth kaka James Okoth miyowa ler. En kinde moyangi mar orako ne jotugo mag tuko kwaju e kaunti ma Kisumu. Kendo kaka picha nyiso, jotugo ochopo kar rombgi. Giwacho ni mae biro kaluwore gi fuong'ruok ma gin go bang' tend kaunti winjo midhiero manyocha gikale e alap mar akwaya. Tend kaunti kokalo e migawo mar weche tuke oyangonegi alap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex ma gedo mare pod dhi nyime. Kuom adiera makende chuny oyweyo ni koro adier wan gi kumoro mwanyalo tuge kendo wanyalo timo orako makare maonge gimoro wasiwasi moro amora. To ma omiyowa fuong'ruok maduong' ahinya nikech ne wajatiyo gi pap achiel ma Kisumu Day mane riwo nyithindo ma development program to liwo jo Super League, National League to gi Premier League. Koro kaka okelwa koni, mano omiyowa nafas maduong' ahinya. Girwako okang' ma kamano kendo chiwo pachgi kaka tend kaunti nyalo medo bero alap mar tuko kwajo e kinde ma bende ginyiso geno mar chwalo duoko makare e tuke okwajo kaluwre ni koro gin gi thuolo makare kod yot mar chopo e orako. En pap mani centralized e Kisumu County mamiyo ji duto, jowuoth duto, jotich duto gi student duto nyalo chopo e yo mayot. Matatu duto chopo ka to go mana kona e oko e ndara kanyo. Koro ma bende omiyo nyithindo fuong'ruok maduong' mondo kik jodongo gi nyithindo matugo e Premier League chandgi ahinya. Omiyogi nafas maduong' mondo ginyal puonjre e yo manigi thuolo. Structure oselos maber ahinya. Koro wakwayo mana ka county gimednwa matin olosnwa surface mar matugo ni. Surface ni kwanya yudo compactor cha, tinga ma tiende pek cha. Oringnwa dier e surface ni mondo surface ni obed mokwe. Kaunti ma Kisumu osebedo ka yudo puoch koa kuom jokanyo mag tuke mopogore e bomano, ka koro igeno ni ondamo ma kamago nyalo lombo wang' jochiw sir ne tuke e kauntino. James Okoth, Ramogi TV. Owuok Kisumu nyaka Ramogi odonjo ne Nairobi.